di jopiny ma chunygi go kibaji jo ODM motegno makoni to girwa ni koro kethore koso watim nango di wachne gi nango. An anyalo wacho kama ni kama wasaye emarach kama wadhie ni e lwetwa. Wanyalo decide kaka wadwa ni mondo bedi to wan gi thuolo mar mondo mi walos future marwa mak kaka Kenya. Aparo ni wantiere e gimoro miluongo ni unprecedented times to miwa the opportunity gi window moro mathin. Koro jowa manyalo paro ni kamwa dhieni orach ma pod gito akwayo ni mondo gijiw jakom osebedo kotayowa kaka Joluo e higni mang'eny tanyalo kwano ni e higni go tin margi kata onge kama jakom osekawo Jaluo to so e bur koneno no so e bur. Koro aparo ni wabed gi chir ni party leader marwa means well kamo kaowa nyaka beno bedo piny par ni mae ng'amo setemo kagore katemo bedo president and in spite of tagruok no dwa bedo president every time podo paro Jaluo sani do wuoka to dhi e EU but owacho ni we abede chien aparo oganda Luo nadwa weyo oganda Luo kanye. Another man wacho ni of course